Eliud Owalo nitie, Onyango Oloo. Thank you. Erokamano. Kendo an kaka Onyango Oloo awacho ne ogandana ni gima Eliud Owalo timo en gima ber kendo a encourage, en osiepa. Ich lit jaluo mi wachopo kama wachopo higa 60 kwadwaro telo. Ni ng'ato achiel ema nyaka yude moko ng'ano to ng'ama yude onge. Adwa ni idog chien. Kamoro ne pod itin. Hik 92 ng'ato biro malich ni Matiba dwa bedo president. Ng'at moro manyo nie KANU mosebedo jalup president for over 10 years ni Kibaki be ochung' no bodwaro president. Okuyu nok onego gi be nok oyanyo moro be ok nogo gi kidi. Ne gichung' ji ariyo. Noyombe gi moro namba 2 moro namba 3. To giko Matiba noole yo. Kibaki notieko wuoth mane ogolo nokuyu wich kuot. Kachopo tuo tumo iwuok e telo. Kibaki chung' wawene nokuyu kende. Uhuru kama ler nalaro kodi. Okucha di? Kibaki oyombo. Wawe ni koro wach jogi orumo. Ka Kibaki wuok e telo, ng'ama obedo ja president? Uhuru Kenyatta. Koro wawe ni Uhuru dhi chung' kende. Nto Uhuru ni Martha Karua be chungo Uhuru. Uhuru yombo, Martha odong'. Kane Raila dwa bedo president ka koro Uhuru wene, oramone ni nyaka ikaw Martha. Tiende ni oganda koganda nyaka bed piny ma gikuothi, ma ging'e ni makiny wakia, waor yawuotwa 2 kata 3 odhi dwar. Ng'ama oduogo gi lee, kech ok nyal nego wa dala. Tiende ni Kowalo dhi go Onyango Oloo, wadhi waked kucha, wadhi wagore kucha, Uda Sembo ywari aywaya, Uda Lego ywari aywaya. Ng'ama oduogo gi lee dala, luo chiemo luo yieng'. To nyalo tama, taneno ka Uda Sembo chiegni gi dho gol. Kawene moloyo, kata paso ne opiro loyo, donge luo loyo. Miyo, kik obed ni ka en an to in ok inyal. Asemimna example no kuche onge sama osedhi gi candidate adi nyaka nene. Tiende ni ka wang'e ni Bati dhi yude, tiwacho ni Bati makiny wakia, dhiuru godhiambo be okowi. Mondo odhiambo be ochak ng'ere e piny. Ma koduogo to ok ji kia kode. Sama Kibaki koro chung' kende cha, ma ochung' cha, koro nyo oseluoro gi Matiba mong'ere. Uhuru be biro from nowhere. Mondo piny ong'eye. Mae kela to something ma very important. Jo nenowa gi jowinjo.